Musa yenya kuom ng'adi sa neno karingo matek mokalo donj kore chunyi wach makawuono ka watieko chendo maka kawanene kawuono kuonde mag rito ombulu yawo kiny sa 12 mar okinyi konywa ng'eyo gima japiny onego bed ni koro ng'eyo kuom gima dhi timore kiny. Mokwongo tik be in gi kipande ni ka kipande ka okura nikech kipande na emikwongo idwa ng'i ka ing'iyo ka be nyigi nie register mar jogombu. Kanan mokwongo kosepuodh in gi kipande in jagombulu e polling station no dhi miyo oboke mag gombu. Ka adwa kwa jopiny ibed ng'ama osomo ibed ng'ama ok osomo oboke auchiel go lok toke mineno kete muhuri mar IEBC nikech kata ang' igombulu kare to sa kwelo nyaka ang' lok tok oboke mang'ini to ber gi muhuri mar IEBC. Kapok iwuok kanyo hakikisha nok ketie muhuri. Mar ariyo oboke auchiel gi moro ka moro nitie gimochung'ne. Kuom ranyisi mar jatend piny en rachar ibiro ng'isi sanduku monego isoe kaluwore gi kite rangi ne. Sami kiewo sanduku